kikombe opong momadho. To koro iwe boyni maweka ma mowachni agonu erokamano ubiro utimo maber. Nigo dhiambo miwe ng'ani sa 12. Gikinyi mwaduoge gokinyi. Nigo dono kuot. To kuot nang'o to kowuo. To nang'o ng'ama wuoyo nyoro. Kare jotuoge doro del samoro. Okawuondo. Wane wawacho ni katek to wabiwa chwad kata godon mondo chung malo. Nitie wich kuot moro mowewa gi mirima moro mowewa. Telo osiepegi gi kaka nomiya. Yenauru mondo wachni dong no wachni no twewa kuom lo to lo mono timre nade. Mama gi baba mosura hinya. Onyalo diyowa. To koro diyo moingowa. Mosuru Nyasaye ma mondo miu kwe makende. Osiepe jamjengo. Dongu med betie. Asanteni.